Oth nyako Ramogi Juang. Ok mana jomine ni TV ka, Ken Muga nitiere loka kaka entiere desk kacha. Mano mar nyisowa kata mana gik mabende gilo. Iseneno Ken Muga ojabiro chenro mar kaka wanene wantiere gi Ray Polo, Jael gi Simfros bende jachungu weche. Ramogi kao kitimo na Kevin Okoth bende nitiere Diana ging'eny jogo picha te mana nitiere mang'eny. To gima ber ni okara ni joluo kende mwatiyo godo. Samoro ng'ato nyalo kono wacho ni nikech en Ramogi TV, samoro utimo na gi joluo kende. Wantiere gi joluo mopogore opogore. Jochung weche en mana ni nyaka bed mana joluo nikech kaluwore gi dhok mabende wawacho. Kaka manyako Ramogi Juang, wantiere gi jopiny e gwenge mopogore opogore mabende oro ote mag puoch gi pak ne Ramogi TV e kinde bende gisani koro warwako higa achiel. Wawinjo ne pach jopiny e counties magwa makaluo. Ramogi oseloko ngima ji mana kuom Ramogi TV no kende. Ramogi programs mahero ahinya, nitiere chenro moro e Ramogi kanyo ni Thapki. Thapki no ahero to ok ahere kata kenda. Thapki ni ji ohero nyaka kanisa, kendo kata ka intiere kanisa tichako kata yalo injili to dhogi odhi ituomo kar Thapki no. Ibiro winjo ka pach ji wilore, manyiso ni Thapki ni en gima ni e remb dhano. Thapki na fwenyo ni miyo ji puko nyako meni chiro ka giringo ni saa mar neno Thapki kalo. Koro yudo kaka puko meni penye to dipuko momena ni Thapki baya ot. Koro Thapki no ji ohere saidi kendo meri dhi nyime to gi nyako chia be ji ohero. An iluonga ne Barak Okinyi Odhiambo, ajadak ma Migori ka. An kaka jaluo Ramogi osekonya e yore mang'eny. Mokwongo Ramogi osepuonjowa weche moko matut kabisa mag nyadhi mag joluo machon. Miyo wang'eyo dholuo kata nyithindewa sani ong'eyo dholuo nikech kokalo kuom Ramogi. Mar ariyo, gitemo fuononwa weche moko ma ok wang'eyo. Miyo Ramogi en gima ber kendo wa appreciate gi kaka gisebedo kaka gitiyo kodwa. Tasto gigolonwa nonro moko ma ok wanyal ng'eyo gi Kiswahili nikech Kiswahili bet ka chandowa matin. Koro seche ma gigolonwa fuond weche to wang'eyo ni wach ni karo chal kama kama. Miyo gikwalonwa siri through Ramogi, wang'eyo weche mang'eny sani nikech Ramogi. Gima Ramogi konyago en nyako chia gi Thapki gi purgo ohala. Ema hero. Sana sana Thapki ema hero chieng' Jumapil. Ogala nga ochakore chon to budho kapod aneno. Ramogi moro wagi wach pur kod ohala. O moro wagi kipindi mar Thapki kendo sechego iyudo ni chuo mang'eny mane deko oko ne ringo kendo dhi chon e ot mondo mi gine kipindi gi makelo dongruok e odgi. Kendo chakre ne kipindi no chakre, chuo donjo ot chon machalo mana e doket mar COVID-19 mane giringo ka lockdown nitiere cha. Mane gima moro wa Ramogi ka. Iluonga ne Stephen Tembe, aja Migori to ajadak ma Mombasa ka. An achiel kuom janeno mar Ramogi TV. Ramogi TV sano osekawo higa achiel to wamor sana wa jomodak e pinje maboyo kaka Mombasa koni yo nam chumbi ka. Ahero kipindi mar Mbak Ndalo e Radio Ramogi e Ramogi TV. Gome ahero kipindi mar Mbak Ndalo nyako moro mora ne Nyar Misungo. Koro seche te akawo thuolo mara mondo awe gika adhi ane Nyar Misungo gi min jaki. To gi sani gima daher Ramogi TV mondo tim. Seche moko king'iyo chenro mar lendo, samoro pod ok okete maber. Iyudo ka weche moko kaka lendo mar kuyo kawo sa mang'eny moinga habari maber kwadwa winjo weche mag baba. Inga Michael Otwal Migot, Wuod Seme, Kasimore. Mombasa kae adak kumiluongo ni Chuda. Kanye ma waloke dak koa dala kocha. To kipindi ma aere Ramogi TV en ng'e jathum. Ng'e jothumbewa. Mane kipindi mamora kabisa kendo atunin ga saa saya. Kamano. Kipindi no mora nikech an kaka youth abedo updated gi jothumbe ma gin gi relation gi joluo. Kaka nyocha neno kokel Calligraph jathum maduong' kabisa nokele Ramogi TV kendo nomora malich kawinjo kowacho dholuo. Kamano, next time koro adwa neno Tile Brown gi joma moko. Negimomiyo ahero Ramogi, alafu lendo magigolo gin lendo mag quality, gikelonwa ginene services nyake gweng'. Sani ka jaluo ma Mpangano Sena nyagolo duonde ma winjre nyake Ramogi TV makawo okang'. Mano gima duong' ahinya development mar Ramogi TV okelonwa.
alafu kipindi sana sana mag joluo, wan gi talented joluo matindo manya timo comedy, manya timo ang'owa, oningo beni gimbe imanyo ne giyo ma gimbe ginya nenore giwoge oko, kini gidhie TikTok, okini gidhie ginene, nikech wan gi wang' jowi marwa, oningo beni gimbe gimiyo gi opportunity mondo gimbe ginene TV marwa mar Thumdag mora moro ma saa 7 ma len gini duse chamora, to koro kochopo thapki to thapki koro nyong'a kendo mora kabisa. Yes, mage kipindi mamora Ramogi, kendo news magikelo be news mamit matimore sechego wayude wang' saa. What just YouTube ubede live kaka Citizen, seche moko wadhi kwamanye live samo TV in mabor gi TV dwane news to okobi, koro kanyo wamede. An gi nyinga iluonga ni Sultan Jowi, awuoda wendo modak Mombasa Chuda. An gima mora e TV mar Ramogi kata wang' jowi mar Ramogi TV en Thumdag Mor. Thumdag Mor kanya winjo ka winje wende moko mamoro chunya, kendo wende mahero ma seche ma an thuolo ayudo ga thuolo mar winjo seche ma atieko tijena. Mano e weche mamora e radio TV mar Ramogi. An iluonga ni Frederick Odiero, an jafwambo e dala mar Kisumu ka gima nya wacho kuom Ramogi TV nyaka ne chake higa achiel mokalo. Wan kaka joma neno TV no, gik mang'eny masani waneno mana kone chon, gik miwacho gi Kisungu ma ji ok winj mane ji ok nyal ga winjo ka, sani koro ji nya winjo, kendo gik matimre iye e kor piny kuonde mopondo, Ramogi TV waneno ka chopo kuondego kendo giloso gi ji achiel kachiel, kendo wayudo gik madieri ma iye kabisa. An iluonga ni Dickson Odhiambo, asebedo jafwambo Kisumu ka malawo higni koro 15. Gima dawacho chenro mar Ramogi TV makoro sani hingo higa achiel nyaka ne chake en ni Ramogi TV osemiyowa ng'eyo dholuo malong'o kabisa, moloyo to chenro mar James Rabalakwasi miluongo ni 111 osemiyo wang'eyo dholuo machon mane kwerewa emane wacho, koro miyo nyaka nyithindewa be nyalo winjo dholuo machon go kikelwa chenro mopogore opogore e chenro no. Kipindi man mahero sana sana en Ruopiny. Ruopiny osemora, osepuonja gik mang'eny sana, kendo ang'eyo nyaka puonjo oganda mang'eny ma winjo Kiswahili gi English thagogi, gikelonwa dhok monya winjo kiwan. Koro anamor seche te gi Ramogi TV, to udhi mbele gi tich matek mutimono. An nyingi longan Penina Nyango Tieno, aja town kaendi. Ramogi TV ni ber en station maere odandi. Mora gi thapki, pulgo ala, mora gi thum nyak chakre gokinyi nyako chia. Ahero Ramogi TV. Ero uru kamano jo Ramogi TV. Ahero kipindi mar Wach gi Laktar, gipuonjowa gik mang'eny about issues mag health. Ahero kipindi mar Nyako Chia, to news mar Ramogi bahero nikech nitiere stations moko making'iyo ok gigol news kaka Joramogi golo news. Joramogi golo gik matimore nyaka e mashinani, gik ma stations mang'eny ok nyal golo. Nekoro mgajuang mogo gin pach jopiny ahinya kaluwore gi mise mabende wasegoyo kaka TV mar Ramogi. Jopiny wawinjou hapa ni thapki okao namba. Ji neno thapki chuo gi mine nyithindo duto te. To ni chuo koro dokot chon neno thapki. Ber wamora ahinya nyikora mgajuang bende achiel nado makoni kod kocha mabende usebedo koyudo. Winjo kanyo ka ng'ato wacho ni samoro weche manyien ok waja keto ga mbui mar YouTube. Wabiro bedo kwa warido okanda. Gima mora bende ni weche manyien. Nyaka de wamantiere dala gisani koro nyalo mana winjo kuku mag weche kaka timore to mana e Ramogi TV. Doch mana ni competitor wasani doch mana ni Citizen koso uneno ni ng'aloyo wa e pawne.
wadwa loge mana higa achiel wabiro Citizen neno ka pod donga nyathi nyalo kalo min mare kanye ma wachomo ang'ene kin thuolo mabiro wabiro bedo kwa loge kaka manya kwarom ge jwang parni kambi mar All Media Services ka bende wantiere gi app marwa mar mbui mong'ere kaka Citizen Digital. To jatend Citizen Digital ok en ng'at mawendo, en ng'at ming'eyo, en jafwambo mar All Media ka, to bende olendo e TV mar Citizen. Nyinge Wahiga Mwaura. En bende nitiere gi ote e kinde ma bende Ramogi TV warwako higa achiel. If you are capable. Niweke vitu huko kwa background. I remember the day Ramogi TV launched on the 29th of November 2022 because the launch was most memorable. The flair and color of this new baby at the Raw Media Services was evident for all. But I can also say that the rollout to the rest of the country and the world has been most impactful. In a very short time, Ramogi TV has become dominant in the regions where the Luo language is spoken, but also dominant in other regions, including here in Nairobi, competing with other stations that where the English or Kiswahili language is the primary mode of communication, showing just how well done the team working behind Ramogi TV have done in a very short time. For me, I'm impressed by the kind of content I see there, from news to entertainment, children's programming, sports, but also the digital platforms, where in a little under 1 year, from almost 0 subscribers, Ramogi Digital, which is the digital arm of Ramogi TV, has grown in leaps and bounds, can be accessed across all platforms, Facebook, YouTube, Twitter, and Instagram, and enables followers of Ramogi to stay updated whether they're in Kenya, in Africa, or around the world. For me, Ramogi TV has just scratched the surface. Great records in a very short time. I applaud the whole team that has been working diligently on that product, and I can see that the sky really is the limit for the Ramogi TV family, and I wish them all the best even as they mark this 1 year. Aparo odiochieng' ma kawuono kwa Ramogi Ajwang' nikech joluo an jonyadhi yienwa nikech wadwaro liche. Odiochieng' ma kawuono ma kata alan gini wacho ni gintiere gi romo mar tipo mane kaunti ma Kisumo ma bende ang'eni dhi nyime. Bende odiochieng' ma kawuono wantiere gi kek moro ka ma nyaka wang'ad odiochieng' ma kawuono. En mana neno ka sa mayo wang'wa. Chenro ma kama kendi din wachwale mane mbako romo. En mana nyaka bed ni wakelne gi weche manyien nikech girito migago gi chenro mamoko donge. Koro gisaneno ka thuolo osemayo wang'wa. Bende wachoga ni weche kamit sa bende ruyore. Alan, kintiere kaunti ma Kisumo, lichnwa romo mara tipo mobago e kaunti ma Kisumo, wanene mana gi koni promo mitimo, chieng' tich abich nitiere akeni Ramogi TV night, kose en Ramogi night. Mana kinyalo mana leronwa chenro ma bende nitiere kaunti ma Kisumo jumani, gi wachni mogik, kapok akawo pach jofwambo magwa makoni. Erokamano Sharon, ikruok osebedo kadhi nyime kuom thuolo malach sani. Nikech joluo nowacho ni duoko lwedo ber. Koro wadwaro ni waduok lwedo ne joneno magwa ma osechung' kodwa motegno kuom higa achiel ni. Kambi mar All Media Services ni kod nyasi mar dhialo nyuol manyien mar Ramogi TV kochakore tich ang'wen mano tarik 1 ma bende wang'eni odiochieng' mar piny ngima mar dhialo wach mar kedo kod kute mag ayaki. Wadhi bedo kod thieth manono kata free medical camp maduong' kabisa mondo wakony ogandawa eneno ni wachwalo negi thieth machiegni. Ang'eyo ni ok abiro golo weche te nikech kik dipo kadhi matek ma ayudo barua moro e wi mesana. To wadhi bedo kod medical camp odiochieng' mokwongo tich ang'wen ma gino wadhi timore odiochieng' chakre okinyi nyaka odhiambo e chuny boma ma Kisumo ka e skul primary mar Victoria mana yudore mana machiegni kod apis mar governor. Odiochieng' maluwe wadhi bedo kod
iluongo ni clinic kata kar thieth, wadhi thiedho jo apiko, wadhi bedo kod jo apiko, wadhi rwakogi, nitiere kembe moluongo achiel ariyo ka madhi loso kodgi weche mag safety kata neno, nikech wang'eyo ni ndalo mokalo chien wasebedo kod ajali mang'eny, masira mag apaya ma ikelo kata mahinyo jogo mariembo apiko kata jogo ma oting'. Kendo ang'eyo ni thoth osiptande nitiere mana gi wards moko mawach ni mana kar jo apiko. Koro wadwa neno ni waketogi kendo wamiyogi puonj mar rito chike mag apaya, neno ni wageng'o ngima. Odiochieng'no bende wabiro bedo kod tugo mar adhula mapek kabisa e kind obila kod joriemb apiko. Mano en achiel kuom neno ni wakelogi kamoro achiel, wariwo wigi mondo wane ni gibedo ka gitiyo kamoro achiel. Chieng' ngeso bende wadhi bedo kod chenro. Jumapil bende wabiro bedo kod chenro achiel ariyo kae modong' ang'e ni ibiro lernu bang'e, to Jumapil wabiro tieke kod alam e kanisa moro ma ibiro yang' nyime. Koro mana kaka awacho chien en ni wasingo kaka kambi mar All Media Services, kaka kambi kendo kaka jokanyo mag Ramogi TV, tim maduong' ma aseyango mantiere alwora mar Nyanza, wabiro bedo kar tiendwa, wabiro medo dhi nyime gimiyo weche, wabiro bedo dhi nyime kod puonjo ogandawa. Mana ka jatenda Jebonyo nowacho ni ogandawa beduru itwa oko kanyo. Wabiro wuotho kodu kamoro achiel nyaka chieng', kendo mana kaka min Jaki wachoga ni biro bedo mondisore. Waikonu gik mathoth madongo, kendo wageno ni igni mabiro ubiro bedo kodwa kanyakla mondo wane ni kaka oganda Luo wadongore kendo wachwalo tijwa maduong' mar fwambo kod keyo mondo wane ni waloko ngima jopiny. Erokamano ahinya Alan Obiero, nyakoromo jong mana kar dhog Alan kanyo. Par ni chieng' tich abich mar jumani kintiere e kaunti ma Kisumo gi alwora mare, ibiro chopo kanyo wabago budho mar tipo gi jofwambo magwa. Ajali gini bibiro mana nyisowa kapo nono ni tich abich no gibiro bedo e kaunti ma Kisumo. Par ni wantiere gi chenro mopogore opogore ahinya mago mag thumbe. Wantiere gi chenro mopogore opogore mag thumbe gi jogo eko ma bende tayo thumbe makamago gibiro bedo kanyo. Kwa kamano Chris, antiere kuomi kaka Millicent jawacho. Wachni wachna mogik en puoch kod pak ne Ramogi kuom dhialo higa achiel, en puoch kod pak ne jowetena mwasetiyo kar achiel, kachako kod editors magwa Kevin Okoth, Eric Ounda kod Diana. Tich maber magisekonyo mondo gineno weche obiro e wang' sa. Jotendwa Jebonyo, Daktari Ken Muga, Jael Lieta Ray, kaachiel kod Sifros bende en kanyo warwake telo kod jofwambo wetena te. Ta mar ariyo bina agoyo erokamano maduong' ne joneno mag Ramogi TV mosebedo ka miyowa mijing'o. Dr. ka wadhi e gwenge maoko e kinde campaigns, ka wadhi Imo mar Kenya Western, ka wadhi Rift Valley, ka wadhi Eastern, wan kod joneno mag Ramogi TV kendo gimiyowa mijing'o tich mwatiyo ber kendo wasingo ni mana ka Alan osewacho. Wabiro bedo mondisore, wadhi medo kama wantiere kod ng'ikruok, wadhi bedo maber. Mogik aduoko erokamano ne Nyasaye ma ne omiyo wachopo kaka en gima irito kod sim. Ka asewinjo ni Sharon osegoni sim kanda pogona sim, tawinjo ka iya kaya sana, to kane Nyasaye oloso en puoch gi pak kendo duomo to Nyasaye. Wagone gero komane mana ne wach mabende ok wachi jo sukari keni bende idhi aboke December ni wuoda aboke bende ok dala, to bende jo dala nini bende gikwayi sukari. Ingeni mano bende achiel nade moko wach gaka. Jo Ugenya abiro dok Ugenya, to kabidok adwa kod sukari, abiro dok kod mana duoko lwedo mana kara Ramogi be duoko lwedo ne jo Kisumu. En geno marani giwinje yo makare. Okinda wachni mogi. Erokamano, en gima ber. Samoro sami isomo news kata sama in e radio kata TV, nyalo bedo ni in kendi. Kata kamano jakwa Ramogi oseneno ni pile sama chopo kaka wasomo news gotieno tich ang'wen tich abich ok an kenda, to ma ng'eyo koluwo ote maru, kong'eyo kuonde kata mbui mag oganda moluwo wae. Mara en goero kamano maduong' kuom wuotho kodwa e safar ni, ka bende singo en ni wadhi mbele gi wuotho kanyakla, wamakre uru kamoro achiel, gini en marwa.
to gini en marwa nikech mana ka Sharon osewacho ji ng'awa giri mondik tich ka joma ge matiyo gin report mar ng'awa ma bende wachwalo nitie ripode mosechwal ma jomoko oseyudo kony koro waneno owacho mana ni erokamano kuom chopo wae okang' ni to saa duto ka in namba 1 kata kichomo namba 1 rito namba 1 ne matek wagero ni mondo mi wachop kanyo kendo mar mondo mi ukonywa rite ka singo marwa ni ok wabi weu chien ok wabi bolou mar mondo mi kik waweyo kik wajwang'u mi koro ne wachako kodu koro wachopo kamoro yudo joma chielo wasingo ni pod wabiro ng'iyo chien pod wabiro bet kamoro achiel pod wabiro twak ka wadhi nyime nikech ma Ogen TV ma kawuono ma en chenro mabiro dhi nyaka kinde go eko manyime ka bende wach maduong' en ni wapuonje uru nyithindo dholuo ang'eyo ni joluo wacho kisungu kendo nyithi joluo dhum ahinya kata kamano be en gima ber kochopo kinde makoro dholuo imanya manya ka Jael gi Simfros gi Sharon gi Jay Bonyo wuok Ramogi TV tho manyiso ni onge nyithindo ma wanyalo wacho ni koro nyalo mako tijni mondo dhi nyime gi puonjo oganda mabiro dhok mar dholuo mane gima aweigo kawuono to bende nyathini nyalo wacho dholuo kata mar kwapi modho ang'e ni Sharon dhi penja ka tero ne joganya gipenjo ka nyathina wacho dholuo ka jomoseluwa manoluwa kinde machon manong'eyo kama ne nyathina wacho dholuo to ging'eyo ni nyathirano wacho dholuo mar ariyo ni bende dhi wacho dholuo apani an mara koro tek nikech wuon para to ken jaluo koro nyathi nyaka ng'ang'e nyakiri dhogino be nyakiri mondo be kik owuoge dho min gi dho wuon gi to koro bedo confused ado mana kawe gi dho Sifros kanyo ni inya paro gimoro mane ji wacho ni kijaluo nasikia kidogo tu ji nok dwa ni gibed ni giwacho dholuo to kaka Ramogi TV nobiro koro en mor ji ng'ato dwa ni mondo dhum ma en gima ber kendo en gima kare kabisa adwa wuoyo gi joneno magwa nikech wantiere kae nikech gin ema gimiyo wachopo kuma wantiere kawuono ni to mana kaka Sifros owacho nyaka wadhi adhiya kanyakla ka wago kang' to gigo kodwa ka gigoyo to wabende wantiere kodgi pok watemo mondo wadonji e gwenge chuny gweng' sori karungu wuotho gik osieko gini mago duto odwaro ni mondo wachope pok wachopo kuonde duto te to waketo okenge makare mondo wane ni wachopo kendo wagoyo sigana mantimore e gwenge wa kawuono kiny oruwe to bende mana kaka Alan owacho ni en kawuono en odiochieng' ma bende onyuol Ramogi TV warwako higa achiel ok nyis ni chenro wakoro rumo gi kawuono wantiere gik mang'eny ma bende wapango sigana ma jofwambo mago osebedo kawuotho katimo wawuoyo gi josiasa mekwa ere kaka Ramogi TV osekonyogi e paw siasa wawuoyo gi jothumbe ma bende aparo ni iwuoyo kodgi kaka thum kata videos ma bende gisebedo ka gigolo inya paro ka kinde machon ka chenro chako to wamanya thumbe gin to ng'ama osegolo video mondo kel ma bende ne wayudo ka oge to gisani mano gima osedhi nyime ji mathoth winjo ko wuoyo wach mar thapki ni ng'ene en sigana ma bende nyaka go en ang'o momiyo ji ohere kamano kidhi dala tiyudo ka jobet piny kanyakla mondo gine thapki ma en gima duong' kabisa nikech koro Ramogi TV iriwo ji kanyakla gin sigana mathoth modhuro ma bende wapango ni kendo wabobedo ka wakelo ero kama nang'e mana nang'ado nikech ang'e ni kanyalo yawnu pap unu nyalo wuoyo nyaka machatonga nikech naneno ka Chris bende ikore dwa medo gimoro sawa ma owang'o ko manya koro mga jiwang'o wan ka nikech bende kaka pile joneno ka onge ka ok gimiwa sir motegno bende ok wanyal chopo kama bende wantiere Remnant TV mar Ramogi bende wayawnu pap bedo ginyalo lendo kodwa nikech ka gilendo wambo dwa yudo omenda to wachwalo tije ma bende watimo donge akeni tuwan mawuok gi Jay Talk Tent nikech Ruupiny ng'eni nwachako chieng' tarik 30 e kinde ma bende ne itimo launching e chenro kana iyawo Yanga TV mar Ramogi ka nwuok ka gimoro saa 6:07 mar otieno wan waikore donje Ruupiny saa 12 yangona mar mundu wach malich ahinya gero bende wawuoyo Talk Tent idwano bedi gimoro seche ma bende TV mar Ramogi ng'ado kek Ruupiny bende wan bende kiny mar wacha en anniversary mar 1 year mondo bende ok yot so chiko mar okinyi isechiew ichopo ka chenro mar Ruupiny apane ne puoch gi pak bende osebedo kosiero wa motegno welo nikech uluongwa kiny wawernu e mari weruru chakuru mana kawuono koko mana gon wero kamano komundo mar chopo e twako kiny ma kawuono bende ero kamano puoch gi pak gi tich motimo samoro ok yot ahinya kinde ma bende ing'ado weche manyien Chris Awino samoro kawuok Bomas en saa 12:30
story ni en story mokwongo nego bed ni odhi e yamo makata tek kata nono tipo poko ng'ada kacha puoch gi pak jalieta gini bede tiyo tich matek ing'ado weche manyien samoro bede timo report simfros bende kacha nyathine pod yom pod tin nyaki mond mana e TV mar Ramogi. Uru kama na nyakuom tich motimo Alan kintiere county ma Kisumu ngene tayo bende region bende ok yot puoch gi pak stoche mang'eny mago ma bende timore gwenge mag Kaluo bende wayudo kaluore gi kaka usebedo kata na organize team ahinya e county ma Kisumu. Reporters mago modo kwa we uchie usebedo ko makol wetu ahinya nikech ka gionge dolanda ngojele gi Simfros ka reporters Walter Nyambaga, Judith Omondi, Edwin Okoth, Diana Olonde edit ma somo nyaka matim nyaka report mag weche puoch gi pak kanyakla kod jochung weche Ken Muga ngeni neno TV sane puoch gi pak gi tich motimore polo nitiere dende mang'eny let matin bate no tiyo tich makare puoch gi pak kanyakla kod joneno magwa puoch gi pak kendo ero kamna nyakuom kete e TV mar Ramogi. Kwa kamano nyakwa Ramogi jwang yieno mar kawo yo matin mabiro en chenro mar orako kik di mabora. Sigana Ramogi TV ne wabiro ka waduongo to nikech in imiyo warieny kendo sani nyathini dhialo higa chiel Kisumu pacho chop mondi rom gi jolendo magi miero ka wadhialo higa chiel kaka Ramogi TV tarik 1 wabobedo gi chenro mag weche thieth kata medical camp. Tarik 2 wabobedo gi chenro mag sumruok paro kod jo boda kachiel gi chenro mag tukadhula to kod mamoko. Kambi mar Royal Media Services duoko ni erokamano ka wadhialo higa chiel mar Ramogi TV.